Watu wake studio ka mar mondo mi waduoge studio ka koro mar mondo mi wameda bilo wach kod yawuoto nagi kachiel kod nyo nagi mantiere godo kae. Felix, in kor kakori mana mbaka mane wagoyo ang'o momiyo rawere moko loko kitgi ne rawere wetegi e kinde ma entiere kod riyo mar telo koseyiere kacha makoro donje lemo makoro ketgi echa moko kuomgi koro loko paro giwacho ni rawere gi yes ne gimako bada lakini jomadongo musik wacho ni jodongo gi wadwa gole telo jodongo ema koro podi makori godo motegno. Karawera ma wadwa ni owacho ni wacho ni campaign dwaro pesa makata ok en mar gonyo jini to anyisi ni pesa dwarore nikech kata mondo mi wuothe ward dwaro finance kich moko yudo ka rawere gi ochung' kodi to expectation gi ema nitie malo kiyudo kom mar MCA seche moko ok nyal ndiko ji te e ward to kaka wacho ni jodongo gik ma kama yudo ka gidagi donje e tend rowere gi en ni jaduong' seche moko ne jogi dwaro siling jodongo gi mane nigi siling omi siling koro gimbe gichak giduogo gi demand but ka in ng'ama riek ming'e ni jo rawere mane ochung' kodi nyaka kong iket priority mar rawere mbele nikech telo mar jodongo gi mok wadwar kichak idonjo telo chak ikelo mar rawere ni bedo marach mokalo lakini rawere be gin ema gimiyo wa demand mang'eny kech idhi kumoro ng'ato dwaro nyaka igony idwa gonye pesa ni idwa golo kae seche moko kaka waonge finance ni jaduong' moro dhi omiyi gimoro ni omera aneno kidhi maber tim kama koro ing'e ni seche moko in inyalo dwaro ni duok lweti but jodongo onego bed ni miyowa advice onego bed ni wacho ni ka idhi nakonyi mondo idhi ok onego bed ni jodongo gi komiyi kata gimoro ok onego bed ni ochako dwaro ni sama iyudo teloni ochako lidho nochako dwaro gimoro onego bed ni gin gikonyowa iwacho to mbare idhi maber kari ka nyalo bugi gi gimoro idhi mbele to ok onego bed ni gichagi gine ma gichagi go tiendo mondo tendo ochako nin marach koro jodongo be ae tabiano ng'e kaka gidwa tir kodo koro agombo jodongo wa be nyaka warwake ing'e ni ok wanyal telo rowere kende jodongo gi be wadwaro nikech nitie kuma nyalo dhi marach nikech wacho ni kuro ema unyalo kwaye wisdom kata unyalo yudo wisdom unyalo kwaye wisdom en ni jodongo gi boko believe no nyalo ti jodongo ni ndalo moko noketo na bura ni wacho ni pod atin awene ng'at maduong' nikech wa kumoro achiel koro iwene ng'ama duong' an ibiro telo mbaka koro ipenjo ni jodongo gi githirowa mano bende kelo point moro makare ahinya wechego mago mag age nikech iwacho ni kinde mathoth kata ka rawera dwa chung' tiwacho ni in hiki pod tin bed piny mondi wami ng'ane ema hike pod niang' ema hike oseniang' gino sachanda e ward mae iro nyaka jodongo ma onego bed ni sera moko onego bed ni wacha marach ema nyisi ni Felix pod itin pod in gi nafas mbele onge mbele moro nikech kata nwadongo tiwacho ni un e jotelo makiny to kiny no dechop tich adi kok en 2027 nyiso gen 2027 ne kiny nikech ok wanyal rito kendo moro ng'ato chak nyisi ni wachako riti pod itin to higa bedhi kwachako medo higni 5 mara seche moko adhi donjo 30 something to kapod antie kama ema dware koro jotelo owek nini misadvise ji ni mondo joma tindo kungo wene joma dongo koro kanyo bwa kwayo jodongo ilero kanyo makare ahinya mano bende makelo e penjo machielo